Ogai mar DCP Rigathi Gachagua nyoro duogo pacho kae bang' ng'ado machuok limbe mare mar dweche ariyo e piny mar Amerka. Jora mag Gachagua ne onyiso mor margi e kinde ma Gachagua ne owuok oko e rangach mar jowuoth mawuok e pinje maoko. Kata kamano, jodito mag kweth mobalo kod piny owacho duto ne oloko tokgi ne nyasi mar rwako Gachagua e paw ndeke ma JKIA. Gino ma osekelo penjo mathoth e wi achiel margi motelo ne yiero mar 2027. Jafom marwa mar siasa Chris Owino kolono matut. En duogo ma johera mag duond bura mar DCP osebedo karito gi liyo nyaka ne ogai margi Rigathi Gachagua dhi e piny Amerka jumbe 6 mokalo. Kata kamano, gima ne owe ji mathoth gi buok, jotito mamoko mobalo kod ten William Ruto kaka Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya kod Fred Matiang'i duto ne oloko ng'egi ne achiel kuomgi. Ne giseng'eyo ni gik moko ok dhi bedo maber ahinya. Kendo ne giseng'eyo ni chalo ni chulo moro nyalo wuok. Koro giwacho ni to dang' inyowa duto to ok wabed ruot mondo wang'e ka gik moko timore. Ni neno ka ne Raila ne dhi Miguna ne dhi miyo muma, ocham muma Uhuru Park. Ni neno ka Kalonzo Musyoka noringo molal, Mudavadi cha noringo molal. Gachagua en dume, en thuon. Giseneno kama thuon madhi kawo serikal. Koro kane giwe ni Gachagua will back down mondo support one of their own, I think it backfired, and that's why they were not there. Joka kade benigni United degi a company Rigathi US no gidhire kata Matiang'i manromo kore dakika 5 US noringo weye. Sani Rigathi osebukore Matiang'i kia state project. Kinyo wacho ni kia Kalonzo kia onge kura. Obro wacho ni kia Martha Lelo. Rigathi onge kama nyalo tiyo go. Jotelo go osebedo ka singo ne johera magi ni gidhi wuotho e twech achiel nyaka e yiero maduong' mabiro, kata odoko ni jonon siasa osebedo ka nigi to e wi riwruok margi. Rwak mane omi Gachagua bende osenyuolo paro mathoth, ka moko kuom jonon siasa wacho ni duogo mare ne en piny ipimo kod rwak mane omi jotelo mamoko ma pacho kae e kinde mane giduogo pacho kae ka giwuok e pinje ma oko. Aneno ni noko chopo geno mane giparo ni ginyayudo. Nikech Gachagua ne temo timo gimosega timore ndalo moko ka jotelo moko dhi oko to duogo tirwako gi sironyo. Matiba ne en thuon mane kedo ne multiparty. Sama no duogo no ne giduogo ni koro thuondwa duogo lweny dhi mbele. Kibaki kane duogo no duogo ni mind ne en jatendwa no yudo accident oyudo thieth loka koro duogo wadhi mbele gi lweny mar golo Moi. Jakom kane dhi oko ne en jatendwa wuok oko duogo mondo watiek lweny mar golo Uhuru. Koro yudo ka yot mondo ji neno ni mind thuono duogo mondo watiek lweny mane nitie mbele ni. Mar Gachagua ne en thuon ng'a? To lweny mane moduogo telo ne joge. Aparo ni jopiny ok owuok, ahinya jo Central Kenya no owuok maber. Nikech ne gichiewo to ginong'o ka loche nitie ndara. Ne gichiewo to ginong'o ka jomoko ing'iso ni mondo odogi. Ne gichiewo to ginong'o ka weche loche mag polise nitie ndara. Mano miyo ji luoro. To be kiseng'iyo gik mosebedo ka timore ka DCP party osebedo ka dhi Nakuru, ne gidhi Naivasha, ineno kaka mtokni gi ne ogo mo keth mtokni go. Rwak mare no kweth. Emomiyo no jomoko ng'iyo goons mondo disrupt biro mare. Especially kanene Mombasa Road. Moko kuom jotelo moseyudo rwak maratipo bang' duogo pacho kae gin jaod bura machon ma Kiharu Kenneth Matiba e higa mar 1992, ten piny machon mosenindo Mwai Kibaki e higa mar 2002 kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2017 kod higa mar 2020. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod jatend piny William Ruto bende ne oyudo rwak maratipo e kinde mane giduogo pacho kae e higa mar 2013 bang' doho mar piny mangima mar ICC wito oko ketho margi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.